kapok wadhi mabor, adwa dok chieng' awuoye gima wacho. Wan kaka yudhe, wasefwenyo ni wan ema wabunge girigi tiyo kodwa, iwinjo. Ka gidwaro joma dhigo koko, joma ting'o rungu, gimanyo ang'owa, gimanyo yudhe. Ok gibidhi manyo jodongo owetegi, gibiro manyo wan raia ma pod wan gi tekre ma wanyalo ringo, wanyalo timo ang'owa. Koro wan kaka yudhe, ka oluongi ni idhi miyi siling 50 ni mondo ichung gi rungu, ichung gang'owa, itamori. In idhi timo ang'o? Rungu no kisechungo dong kinyi dok dala uto piny pod chalre, onge pogruok moro maduong' mokele ngimani. Koro ada wuoyo gi yudhe kata rawerni maneno program ni kawuono. Ka owach ni en youth day, to gimimi en kitamba, ni idhi ting'o kitamba malo, kata flag kata ng'owa, to onge los konyruok moro maduong' midhi yudo, itidhi kuro timo ang'o. To ka iwinjo ni ber moro nitie midhi miyi, idhi ndiki tich, idhi konyi kor puro, idhi miyi pikipiki riembo, mano inyalo dhi. Lakini ka en mag siasa, gigo iluongo gi tinde ok gin youth days kaka uwacho go. Gina weche siasa mosemed gi mibadhi mondo koro gimbe ka gidhi mbele kuchocho to giwacho ni pesa youth ncha gitiyo go kamae. Gin gi haya venue, gikelo nu system, umiela jaw, umielo prince inda kako wacho, lakini at the end of the day ini uono kikonyori, ineno. Koro wambe kaka wan warangre to wang'ire ni wadwarango, nikech ok wabi blame the national government kata county government shida ma wane mochako kelonwa wan owuon. Wawe bedo joma wigi yot. Kila ng'ato dwaro gima ber, to ng'ama dwaro gima ber nyaka tine gima ber. Ok bibiro kende ni ininde kitanda to gino biro ni ichung, idhi siro bunge moko bikonyi, iba moko gi kidi timang'o, mago ok bikonyi in iwuon, iwinjo. Koro kuom kaka sirkal no bedo devolved, nitiere puonj nyithindo, nitiere weche tuke, nitiere health, weche mag pur be agriculture, gi weche mag pur. An nyanya kach, to ada wuoyo nikech mane kuma seneno. An nyanya kach lakini adak oko. Koro anyalo wacho ni maseneno ka temo, nikech ok timre, ok anyalo miyo 100% kok timre. Maseneno ka timo, matemo, awach ni temo, en pur. Nitiere fertilizer ma inchimiyo ji gi sirkal. Bando ncha ji oango. Kiwuothe gweng' ing'eni iwinjo feedback ma ji wacho. Gibro wacho ni wang' ni na akomo tatima ng'owa, akayo maber ber, ineno. Kata ok okayo maber, mano impact moyudo ma positive, ineno. Korka somo to pod ni piny. Gima tayo piny Kenya wakae en pur gi somo, ineno. Ka ji ok osomo, ka ji ok opuro, to nge kuma waelekea as a country, ineno. Koro koro anyalo wacho ni ka county government omedo siro wach somo gi wach pur, ero wach thieth to koro ncha nitiere problems moro matindo tindo from the national government ma ok anyal condone, kendo anyalo wacho ni problems. Wan kaka raia, sirkal no en kien no wayiere mondo oti tijwa. Ka watero problem ni yath onge, sirkal onego kel yath, donge. Ka wacho ni buge onge, sirkal onego kel buge, kalembe, jopuonje ondiki, ineno. Koro wane ground kae, nyala wacho ni sani to ero temo, ineno. Pur dhi mbele, somo dhi mbele. Wach thieth to anto koro kanyal wuoye nikech en gima odwanyore sani ahinya. En gima anjawa ma kiwinjo ni ng'ato chulo pesa to ok nyal yudo thieth. Mano koro ano kanyal wuoye wach thieth koro. Paro ma yudo ka